Erokamano nyakora mogi kuom kete Ramogi TV odiochieng' machielo ma Nyasaye omiwa odiochieng' mar Jumapil odiochieng' mar 5 nyaka nyocha ne wachak higa mar 2025 nyakwa Ramogi an gi mor ka iyiero Ramogi TV mondo mi weche manyien adimba ma osebedo katimore nyaka ne piny ru nyaka gi thuolo ni arwaki ni machiegni weche manyien mag migago mana kae Ramogi TV omiyo kamoro moro ma intie bed koda chakruok nyaka giko to mokwongo wayud thund weche. The ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiso joherane mondo ndik ne doho mar ICC mondo non tim mar teko ganda e pacho ka. Mnasozana na mzee wako, wewe waachana tu uende kwenyu pumue hewa utarudi, na kama uone hiyo mzaki kutochi wachana na yao uende tu mahali pengine, lakini ni hatia sana mnakombana na mnarudisha kwa watoto wadogo. Obila manyomiyo moro manyowango maonego nyithinde ariyo Moi's Bridge e county ma Uasin Gishu. Ng'ombe 22 ukiosabu ng'ombe moja na naite na mandume na mea ni mamilioni ya pesa. Miyo moro kwano lal bang' jakwath kwalo dhoge 22 yang'ogi kendo wito ring-gi e bungu ma Kijabe e Kiambu. Arwaki ni majiegni nyakwa Ramogi bed thuolo mar tudri kod namba en 33900 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, kambi mbui mar X en @Ramogi TV KE machiegni. Nyinga en George Bati. Jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua wacho ni sirikal temo duoko kweth mokwong mag Mungiki e gwenge mag masawa mar piny Kenya mondo tem tieko mbii ma osebedo kamedore e gwengego. Gachagua bende dwaro ni doho mar maundu e piny mangima ICC otim nonro ewi tim mar teko rawere makwedo piny owacho ma pacho ka ma owacho ni en ataro mar rito ratich oganda jo Kenya. Honorable Kagusha, you must get a team of lawyers and document the atrocities that were committed by that criminal gang against the people in the 90s, because those were crimes against humanity, and start engaging the International Criminal Court. That the ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. And for sure, they have started. So, Bwana Kagusha, get a team of lawyers to write to the ICC to invite them to come to Kenya and make sure that the activities of that criminal gang, sponsored by government, is not allowed to take place. Kowere kod mar Gachagua nyakwa Ramogi ni moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Machakos onyiso rowere mondo ochiw luor ne jotelo kaka yore jiwo arita kendo tiko timbe mag teko ganda mosebedo kanenore e pacho ka. Ka giloso iko more gwenge mag Gathome e kaunti ma Machakos, jotelo mawuok e kaunti ma Machakos kotelnegi kod jalup gavana Makono Francis Mwangangi kod jaod bura ma Machakos Town Caleb Mule bende okwayo jatend piny William Ruto mondo yie owit oko okumba manyien mar thieth mar SHIF kendo keto maino mare chwalo dongruok e kor gwenge. Giseyo piny owacho kuom rem ma chwalo dongruoge ne ute thieth manitie e kor gwenge ka thothgi onge kod gige chiwo thieth madwarore. National government is implementing a social health care system that we have tried to look even in America where we have 50 states. La Kenya hapa, it is costing 104 billion Kenya shillings. When we did a research, that is a program that can be resourced within a budget of not more than 400 million. Now, who is pocketing almost 103 billion? Which business does the national government ask to do what is counties? I am not supporting abduction. Please let us stop abduction.
let's stop abducting our children. Gen Z, please, tafadhali, let's have respect to the elderly and the elder people and the people in power. Nekoro mogika wamedo dhi nyime wawere kod motede kod weche mag teko ganda kachiel kod mag kwayo mondo piny owacho owit oko lai manyien mar thieth kata mar SHIF. Wadhi motende kod weche mag kuyo kama anyuola moro e kaunti ma Kirinyaga ni kod buok mathoth kaluwore kod yo ma nyathigi manyako ma jahigni 13 ne obamb godo kendo negi kokalo e deye ma bang'e to wite. Nyan maja grade mar 7 ne oyudi ka ojwang' ringre mare puoth kahawa ma bang' kanyo oweyo familia e kar seche mag 4 okinyi kendo manye aming'a. Bang'e to ne oyud mana ka ringre ne mojwang' machiegni kod ot moro kanyo. Janek chali ne oweyo law moro matin e ng'ut nyathino ka gie sani ringre mare osetere kar kano ringre ma Kerugoya County Referral Hospital kama irito timne bero kanondro malach bende temo. Nimemtafuta sana mpaka Kibingo, nimemkosa nikarudi huko nyumbani, lakini tumempata kwa kahawa kama ameuawa. Alikuwa grade 7, lakini kwa sasa bandara ya kuenda shule mtoto wetu tunampeleka kwa mchanga. Mungu halali. It is so astonishing finding out that an innocent person can die out of a malicious deal from people who have their own ill intentions. So what I would request the government to do is to make sure that we have found out the real culprits of the incidents. Litigi kuyo kwako gweng' ma Bwai maidore Moi's Bridge County Uasin Gishu bang' miyo moro wang'o nyithinde 2 e ot ma olokore mirni. Miyo no natiyo mach e ode seche mane chwore to gi tich bang'e to oringo lal. Fredrick Omondi ne olero wi tim makocho. En buok, lit kod kuyo ne jodak ma Bwai e gwenge ma Moi's Bridge County ma Uasin Gishu bang' miyo moro wang'o nyithinde 2 e ot ma olokore mirni. Wacho ni miyo ne oloro ne nyithinde e ot otero mach e odno. Kaluwore kod janeno, bang' tero mach e odno, miyo ne oweyo nyithindego mach e dek ang'wen to mach e dek 2 ka wang' kendo ringo ma olal seche ma chwore to ne odhi e tich. Mama alikuwa hapa alikuja hapa wakati mume anakuwa. Mama alikuwa hapa. Wakati yuko Jirende wacho ni miyo no gi chwore osebedo ka nigi gwejruok mag ot machiegni kendo miyo no seche moko ringo weyo dalane e kinde ma ywaruok ochakore e kindi. Kama mnazozana na mzee wako, wewe wachana tu uende kwenye kupumua hewa, utarudi. Na kama uone hiyo mzazi kutoshi, wachana nao uende mahali pengine. Lakini ni hatia sana, mnagombana na mnakutaka watoto wadogo wenye wapi. Dhambi zenu ndio mnagombana. Ama hela nao. Kwa watu wanaona kelele basi. Lakini wako hai. Kuliko kuwa hata mtoto yule kijana bila familia bila nyumba bila chochote. Obila osechako timo nonro e wi wachno kendo dhi nyime gi timo apedha mar manyo miyono masani pok ong'e gache. Hii inaweza kusiri vijana wa sasa hivi. By the way, tuangalie watu wale ambao tunaweza kuwaoa. Kwa sababu hii jambo la kusikitika sana, kukosana na mwanamke na mja achona mpaka watoto yako na familia yako na kwaje unaanza 0.0. Kama ungekuwa na uchungu mwingi wangetumia sheria kuliko mauaji kama haya. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Kaudhi nyime ya Ramogi ene jal moro kata miyo moro mowuok e gwenge mag Ndigwinu e kaunti ma Kiambu koro oyudo lal tok yudo dhoge makoro giromo 2 bende kwal jal moro ma ichich godo ni en jakwath mosebedo katie dalano kojwang' ringre gi e bungu kata ring gi e bungu ma Kijabe kaunti ma Kiambu. Achich maduong' ma en jakwath mar dogo oringo molal tok masirano ka koro obila osechako timo apedha mar manye. Jodak makono kwayo piny owacho mondo okelnegi machiegni tesend obila e konyo geng'o maundu machalo kod mago.
Siwezi ng'ombe 22 ukihesabu ng'ombe moja na naite na mandume na mea ni mamilioni ya pesa. Ng'ombe 22. Area hii kuko na mazoeo ipi? Ni mikora ingine ya kichini ya rungurugu. Sasa tunauliza serikali kama kuna usaidizi wowote inaweza tusaidia itujengee posti hapa kwa sababu ya kulinda usalama wa ng'ombe zetu ama mbuzi zetu. Kwa sababu sisi wamama hatuna kazi nyingine tunafanya huku. Tukapata ni ng'ombe zilichinjiwa huku, zikatupwa na nyama ikaenda. Hizi zenye zimebaki hapa ni zenye maybe waste zao. Moko kuom jokanyo e sekta mar somo e ward ma Central Sakwa e kaunti ma Migori okwayo rawere ma osetieko klas 12 kod 8 mondo donjie kuonde mag tiegruok mag tije lwedo mar yudo lony manyalo konyogi e ngima. Jokanyo e sekta mar somo koting'o jalup County Commissioner ma Division ma Dede Felix Kipto kod MCA ma Central Sakwa mane oriko wuoyo e nyasi mar chiwo omenda mar basari maromo siling 450 ne jopuonjre 140 kod Esther Migose Foundation owacho ni piny owacho jolo rawere madonjo e kuonde mag tiegruok tije lwedo kendo miyogi yot e chopo lek margi. MCA ma Central Sakwa Esther Migose ojiwo jonyuol mondo osir somb nyithindgi. Rabondo, Velma Shako from Rabondo. In addition, Marectas Foundation. There's no kid who is allowed to stay at home after sitting their KCPE or KCSE examinations. We have our TVETs, we are urging our students. Wale ambao wakupata grade ya kutosha, mitihani zikitoka, watu waenda fanye programs. Tuko na engineering hapa, tuko na Sirudi Technical, na tuko na Awendo Marindi. Anyuola kanyuola wakao nyathi achiel mondo yud opportunity mondo donji e program mondo wachul negi fee. Nyithindo wakao nyithindo 140 ma wachulo negi fee. Ndakwayo students magwa gisomo motegno, giket mijingo e somo. Onge gima duong' kaka somo nyalo miyo ng'ato chop kamoro amora. Mesimi okaona nyathi opuonjona, osepuonjona go koro higa achiel ma hike mar 2. Ago erokamano maduong' ahinya nikech nokanyal naleo gi nyathi e dhot tapoka Nyasaye omako bade mokaona nyathi. Esther okao thuolo mar puonjona nyathi. Kane okanyal to nyathi nigi dwaro mar dhi skul. Esther nokao thuolo mar puonjona nyathi kendo nyathi nochako e form 1 nyaka kawuono nyathi ni e form 3. Okoromogi jatend piny William Ruto kod jotelo mamoko gesa ni alama kende mokelo kanise buora kanyakla e gwenge mag Kerio Valley e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Jotelo makono koni gi mor gokenge moseketi kod serikal mar kedo kod jomaundu manosebedo kanyayo kuo jamni kod nek mar jopiny aoyaye. Nyakoromogi winjane kaka chenrono mar lam dhi nyime. Ongea tu na unene jambo moja, watoto warudi shuleni. Na hata kama italazimu kuunda ile unit ambayo itachunga mashule, tukue maaskari ambao watoto watakapokuwa shuleni wafeel wanazingirwa na wanachungwa, ili majirani yetu wapate kurudi, kwa sababu tunawapenda na isipokuwa hatukuwafukuza walituogopa. Aki majirani, rudini tuishi pamoja, tutaangamane pamoja, tufungue ile shule ya Cheptulel na pale Chesegon. Ama si mnataka kurudi? Tuishi pamoja, tupendane. Na Mheshimiwa Rais maajabu moja, hawa watu wameintamari. Lakini unapokuwa na dada yako alikuwa ameolewa pale Chesegon, ole wako. Jua hawezi rudi hivi, anaenda mpaka Baringo, aende mpaka Iten, apande matatu mpaka hapa, anatumia shilingi 1500 na pikipiki ni shilingi 50. Lakini nafikiri hiyo mambo kwa saa hizi hata tumeanza kuona, nasikia maharusi ni mengi sehemu hii. Mheshimiwa Rais pia nafikiri Mheshimiwa MC Nyakoromogi mano e kaka weche mag alam dhi nyime gwenge mag Kerio Valley kati ho ma Kerio e gwenge mag Elgeyo Marakwet kama bende na lam oyuore kod jatend piny William Ruto kod jotelo mamoko ma bende wuok e alwora mar ho mar Okak to kod jotelo mamoko mag piny owacho. Gin weche ma bende wamedo luoni. Nyakoromogi gik mangne wach kanyo angne wami achiel kachiel weche mamoko manyien ma biro. Ka wadhi nyime ni Jakiro ne ratiro mag oganda e bwo riwruok mar Africa Human Bureau Dr. Dan Alela dwaro mondo piny owacho ma Kenya e bwo tend jatend piny William Ruto
Okete yanga ne jopiny lipot mar nonro manotim kod aput ma onywando jo-Kenya kod jopiny Uganda ewi chula mar Migingo higa mag 2014. Jafwambo marwa Jojo manigi ler mathoth ewi wachno. Chula ma Migingo mosebed ka laro kuom higni mathoth yudore e pinyno mar Kenya kose pinyno ma Uganda. En penjono ma duoko mare pok oyudore kuom higni maromo 20 sani nyaka ne piny Uganda ter jolweny magi mondo koro rit chulani e kindeno ma jo-Kenya orikone osechako dak e chulani. Ywaruok osebedo chulani mar Migingo e kind jolupogo mag piny Kenya kaachiel kod apisas go mag arita kwe mag pinyno ma Uganda masani odak e chulani. Nyaka ne gidonj kanyo tarik 12 dwe mar auchiel 2004 magi kao gige jogewa udigi nigi ne makoro gikao jok moko ne gimayo boats injins gik moko ne gitimo makamago maricho ni omiyo ji mang'eny oringo obiro kuonde machalo Moru, Beigene, Karungu. E okang' mar temo tieko ywaruok mar chulani ma Migingo, ten piny Kenya kod mano ma Uganda e higa mar 2014 ne ochuogo kamiti mane otimo nonro mar ng'eyo piny ma chulani koro yudore. Jaket ratiro mag Uganda e borokno mar Africa Human Rights Bureau Dr. Dana Lila wach ni duoko mar nonro mar chulani ma Migingo pok ne okete ayanga ne jopiny kendo bende pok okete tim. Itini notiyo gi pesa mar joma chulo osuru jo Kenya ma gitieko tich gi maber ma reports ne wacho ni gitero report gi ne sirikal higa 2014. To report ni nyaka ne teri nyaka sama wueni pok sirikal onyiso ji. Owanja ten piny Kenya masani William Ruto onego ng'iane wach lipodni kendo kon jo Kenya gima oting'o. Nwaparo ni ka Rais Ruto nobedo sani ji nogene nitiere kaka nowuoyo maber e weche mne thago ji e Victoria higa 2007 kocha to koro giwuoni to makoro en e telo da kunyis ji wach ripodni ogole ayanga mondo ji ong'e. Jakratroni mag Uganda wacho ni penjo ma ogombo duokone en gimomiyo apisas go mag arita kwe mawuok e pinyno ma Uganda ema odak e chulani ma Migingo ka jalup ruoth ma orito chulani to en ja-Kenya. Na keto petition kwayo ni mondo bunge one ane gima gitimo mondo joint survey report noketi cha oketi obed made public ogole mondo raia ong'e ni to noyuda ang'o chulagi ahinya to Migingo en Uganda kosene Kenya mondo koponi en kocha jo Kenya one gima timo to higni 10 bang' mano onge gima osetimore. Sirikal oling thi kidhi Migingo idhi yuro ka Migingo wuono soldiers mag Uganda nitie Ugingo chula matin machiegni kode iyudo askeche jo Kenya to askeche mag Uganda go nigi teko gine magitimo gimoro amora be jo Kenya gi ok nyal pingo gi yo moro amora to jo Kenya emodaka e Uganda mang'eny. Assistant Chief ma Migingo en ja Kenya. Alila wacho ni jo Kenya modak chulani ma Migingo pod kale midhieche mathoth e lwet apisas mag arita kwe mag pinyno mag Uganda. Nyaka sani ji osebedo gi thagruok e nam mang'eny malich. E kinde mag yiero kata go ombulu e pacho kae, chula ma Migingo en achiel kuom kuondego mag luto ombulu kendo entiere kod jogo ombulu malo 52. Chulani onge kod sikul kaachiel kod kar thieth mar piny owacho. E higa mar 2018, sikul ma jopuonje mag nasari mane ochaki kod moko kuom jo Kenya e chulani ma Migingo ne okethi kod apisas mag arita kwe ma pinyno ma Uganda ka nyaka sani sikul onge chulano. Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi gi ripotno mar Juma tero wa yweyo mokwongo e weche manyien mag migago tinende ne odiechieng' mar 5 nyaka nyocha wachak dwe mar 1 kata nyaka nyocha wachak higa mar 5. En mor mara nikech yiero Ramogi TV kendo amedo mi weche manyien anoka indikona ka kod Injinia Obura Maudrongo konani bati Manfred Obura antiere Mikindani Mombasa wachne kamar nyathi skundno obwoga nyowuoyo piny ochomo kanye
Mano Engineer Fredo Bura ema penjo ni to piny diponi ochomo kama chalo nade. Ocharo mar piny ni mano charo maruri ng'isa ni bati anini yo makare kendo mora ahinya. Purity Agai koni weche manyien mag migago chopo na yo maler kendo makare kabisa. Amor kaka weche manyien umedo keto kendo umedo kelo achiel kachiel. Senator ma Migori Eddie Oketch ng'isa ni bati neno weche manyien yo manimba ahinya kendo amor kaka weche manyien medo kolonwa gik moko duto te e kinde ma poda wantiere kod kuyo maro yoko kawisa manyocha ne owito ngimane kendo wako e kariyo mare mogik ma Nyasaye med miya anyuola chuny mokwe. Dr. Concilio Ndiek PhD mar West Ugenya ng'isa ni bati ero kama na nyako mweche maleo kokalira mogi TV miyo wabedo ng'eyo kuom gik matimore. Githul ni nyakwara mogi adhi yweyo kaduogo kodan gi weche manyien. Aninga Val Eunice. Hello. Aero Road. Aninga Val Eunice. Mondo ubed kod higa maber kawachako higa. Ubed kod mor. Igen chike Nyasaye wacho kendo gigo mawacho te. Mondike muma ok kal ma ok otimo. Ibed ng'ano manigi yie. Erokamano. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Aniluongo ni Crispin Otieno, reporter mar Ramogi TV e kaunti ma Kisii kod Nyamira. E kinde ni makoro wantiere nyasi mar sikuku mar rwako higa manyien. Amedo mana kwayo johera mag Ramogi TV duto mondo obed kod nyasi mar rwako higa manyien e yo makare. Happy New Year!
Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Machiegni kendo nyakora mogik kana sesingoni mamedo dhi nyime gi weche manyien. E thuoloni ma sikunde ikore mar yepo juma ma kinyni, moko kuom jopuonje ma oseyudo tiegruok e rang'iny mar P1 kod mago mosemedore e lemo mag tiegruok margi pod ywak ni sirikal oketogi tenge kendo gionge kod geno ni dhi ndikgi machiegni. Moko kuomgi ochuno ni nyaka koro many yore mamoko mag tije moriwo koda tije ma yutogi ni piny mondo gires godo ngimagi. Jafwambo marwa Fredi Komondi miyowa sigana mar moko kuom jopuonjgo marito mondo ndikgi kata bang' tiegruok margi, geno margi medo bedo ga paka. Ma en kar dak ma koro kocho ma en achiel kuom kuonde dak e boma ma Nairobi ma idake gi joma thoth gi yutogi ni piny. Kae ema wayudo japuonj Evans Shube mane otimo tiegruok mar puonje rang'eny mar P1, to kata kamano pok ondike tich ka kae e kare mar tich. Japuonjni wacho ni okwanyo chupni mag plastik e kar puko taka ma Dandora kod alwora mar kar dak ma koro kocho ma otere kilo kama ouso gie eka oyudo omenda ma okonyorego e ode. Kwa saizi kazi ambayo inafanya hapa karibu na tunapoishi kuna Dandora dump site. Mimi huenda kule naokota hizi plastics, naokota chupa za plastics na anything ambayo ni plastic ware tunasanya, tunaenda tunapima kwa kilo. Nafanya hivyo, napata hela kidogo, ndio nalipa nayo hii nyumba, ndio pia najikimu nayo kimaisha na familia. Owacho ni ne otimo penj mar klas 12 higa mar 2005, to kata kamano ne ok odhi nyime gi sombe gi sechego nikech ne onge nyalo mar chulo omenda mag somo mamalo. Ne ochune otiyo ne kambi moro mar rito kaka ochuk dar nyaka higa 2018 eka ne oyudo omenda ma orome donjo e sikund tiegruok mar jopuonj mar Ongai. Nimemaliza form 4 mwaka 2005. Na nilipomaliza form 4 mwaka 2005, sababu wazazi wangu hawakuwa na rasilimali ya kuniendelesha zaidi ya masomo ya form 4. Kwa hivyo nilitoka nyumbani, nikaja jiji la Nairobi, nikajiunga na kampuni ya ulinzi security. Bange sirikal ne obiro gi chenro manyien mar somo mar CBC mane dwaro ni jopuonje mag P1 odoge sikul mondo otiegre e rang'eny mar diploma. Owacho ni ne ochune odok e sikul mondo omed sombe nyaka e rang'eny mar diploma kaka sirikal ne dwaro, kendo ne en gi geno ni koro to dhido tich. Kata kamano, hape pok osebedo maber. Nilipomaliza mwaka wa 2020, serikali ikaja pia na mfumo mwingine wa kimasomo. Ikasema ya kwamba ndio mwalimu wa pia anaweza kuajiriwa, lazima pia arudi aenda aka-upgrade ili awe na zile necessary skills za kumwezesha handle wanafunzi wa CBC. Kwa hivyo nilikaa chini na mke wangu na familia, nikawaeleza ya kwamba nitafanya namna gani juu mimi niko na ari ya kufundisha, ya kutaka kuleta mabadiliko katika jamii. Tuliweza kukaa chini, yeye akatoka kaanza kazi za kufulia watu, nami nikatafuta mbinu za kupata mapato. Nilijirudisha college, nikafanya hiyo upgrade. Nilikuwa among the first cohort of P1 teachers ambao wali upgrade in 2022. Mimi nikafuzu, nikawa sina rifaa yoyote, nilipita na nikawa na matumaini ya kwamba kwa sababu sasa nimeweza kuongeza elimu, sasa serikali kwa chini ya mfumo mpya na hii tajriba ninayo wataweza nipa nafasi, lakini haikufanyika hivyo. To oken kende mana ondamo matin kowuok kuma Evans odakie. Wayudo japuonj Ruben Orwa kanie ode. Ruben ne otieko tiegruok mare mar P1 higa 2014 kendo medore nyaka e rang'eny mar diploma mane otieko higa 2022, to kata kamano pok ondike gi sirikal. An na tieko college higa 2014 kendo nyaka sani to asebedo oko, kata kodoko ni asetemo gik ma sirikal dwaro. Kane ochopo higa 2021,
moluor migosi mosenindo George Magoha manotelo na ministry mar somo gi sechego nokelo wach ni nyaka wadoge skul kaka jopuonje manosomo primary option mondo watim somo kaluwore gi koro kit somo mikelo manyien ma Kenya sani miluongo ni CBC. Ne watimo penjno kendo duoko ne oduogo ma nyaka sani wan gi duoko gi lwetewa, to kata kamano pok wayudo ndiko mar sirikal. Olero ni gisani otie sikul moro mar ji giwegi machule siling 10,000 dwe ka dwe, to mak mana ni chudo no biro mana e ndalo ma sikunde oyaw. Mae owacho ni miyo odak e ngima marach nikech onge kama chielo mar yuto. Jopuonje gi kwayo riwruok mar jopuonj mag primary NAT mondo okonygi e kwayo sirikal tich, mana ka Kupet bende ne ochungi jopuonje mag JSS ma osebed ka indike e tich. Kuma tiye an chula siling 10,000, 10,000 michulo ni ichulo mana seche ma ji dhi skul. Koro kaka sani olor dweche ma koro chakre dwe mar 10, 11 ga 12 pesa onge, koro chuni ni nyaka many kendo option machielo mar yudo pesa. Kopo ni sirikal omiyowa tich to gine ma gibiro kawo dues from us. Kik giwewa. Waneno kaka last time jatelo mochung' ne Kupet migosi Akelo Misori nowuok oko mo okedo ne jo manokel JSS ma koro iluongo ni jo junior gi. Koro wakwani ka gimbe gintiere ginyalo biro mondo gikonywa kaka moluor Misori nokonyo joge. Higa mokalo TSC ne olando thuolo gana 6 mag tije e sikunde mag primar ka ji maromo gana 93,646 duto ne ooro kwayo mag tijego. Maromo jopuonj mag JSS gana 144, 177 bende ne ooro kwayo ne thuolo maromo gana 39,550 mane olandi gi TSC. TSC bende ne olando thuolo 450 mag jopuonj mag sekondar ka kwan maromo gana 76,294 ne ooro kwayo ne thuologo. Kwan duto mar thuolo mag jopuonje mane TSC olando ne gin gana 46,300 ka joma ne ooro kwayo ne gin gana 314,117 kama nyiso ni maromo jopuonje gana 268,117 ne ok oyudo tijego. Kwan mamalo mar joma ne otimo tiegruok mar puonj pok oyudo tich. Thothgi odak e ngima marach ahinya, to mago manodhi e tiegruok mag P1 chunygi lit ka giparo ngima ma gidakie kata obedo ni gin gobok mag somo. Kwayo margi en ni sirikal winj ywakgi kendo ywe pi wang'gi ka miyogi tich ma gisebedo ka gimanyo kuom thuolo malach. Frederick Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Ko mar weche manyien mag migago nyakoromogi sa 1 gi sa 3 weche mamoko manyien biro ni Ramogi TV achiel kachiel. Nyinga en George Batielo. Ya mosiro weche manyien uriti masani.